Odiechieng machielo, thuolo machielo, tarik machielo mwakelo ni chenro makende mar penj laktar. Mabote chenro ni en Ruth Otieno, kenen ga morna mar bedo kodi ka wago mbaka wapuonjore waneno kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Nikech chenro ni wawacho ga ni ngima en mwandu. Yena mondo miarwake wendo wakendo daktari maro ken wenda ahinya to en laktar wa odiechieng makawuono. Obonyiso wa nyinge nga en wuod kanye, olonye thiedho tuoche mage kae to en modhi mwa topic. Kana tok mwa wuoyo odiechieng makawuono en momiyowa. Machiegni daktari e chenro mar penj laktar. Erokamano Ruth. Nyinga Dr. Jerry Okelo, oko hospital miluongo ni Medical Health Services, mano Nairobi buore ka, to an wuod Ringa Kojwach, mano e Kabondo Kasipul. Kawuono daher ni mondo wawuo e gimiluongo ni premature kata mana problems of ejaculation, mano kuom joma dichuo. Mano kakete gi dholuo en ni koro olo pi mag teko nyodo kata ejaculation problems mayudo joma chuo. En gima osebedo ka chando ji mang'eny niwach en chandruok ma iyudo ni ji mang'eny ok ohero wuoye niwach joma dichuo ng'enywa waneno ni chandruok machalo kama ok onego bed ni ji ng'eyo. Kokamano to nyalo miyo ng'ato wich kuot maduong' ka ji ong'eyo ni en gi chandruok moro amora mar olo pi kata ejaculation. To en topic monego bed ni wawuoye niwach ji mang'eny tho gi kiling'ling niwach en gima nyalo kelo ni stress, nyalo kelo ni kata mana depression e yo mopogore opogore. Koro erokamano mang'eny kuom rwaka kawuono mondo wawuoye tuoni kata chandruok machalo kama. Erokamano ahinya. Wacho kacha ni thoth joma chuo ok dwaga wuoyo e weche machal kod magi. Bende en adier nyakwara Muge Jwang'a ni nitiere midhierni kata chandruoge mopogore opogore mamako joma chuo ma ok gidwa ni mondo mi ng'ato ng'e ni entiere kod chandruok. To seche ma iling kod chandruogni ang'o matimi? Awinjo ka Dr. Jerry omulo gik moko kaka depression, dangni mag paro, omulo kacha midhiero mag chunya ma bende nyalo miyo ngima ng'ato ok dhi maber kaka dwarore. Wacho kacha ni githo kiling'ling. Tho matho kose en tho mana mar en tho mar chuny. Ok en tho matho. Erokamano nya Dr. Jerry. Seche mwacho ni ejaculation problems, iwacho kacha ni midhiero mag teko nyodo. Awang'e ni ejaculation mondi koka wangi problems ma ubiro godo kata chandruoge ma ubiro godo. Ejaculation en seche ma ng'ato ni e hera kata timo hera to nitie gima waluongo ni climax. Climax en ni chopo kuma koro iolo pi manyalo miyo manigi teko mag nyodo kata manigi gima waluongo ni sperms. Wan gi semens gi sperms. Semens en pi kata pi mating'o sperms no. Sperms wuok ei testicles to nyodo koro. To semens en owuok ei prostate gland ma kagiriwore to koro seche ma ng'ato timo hera cha en ema koro gole to dhi miyo ng'ama miyo mako ich. Koro yudo ni maendi en gima seche ma ng'ato ni e hera cha to onego bed ni nitie seche monego bed ni onyalo timore, onyalo bedo. Manyiso ni ng'ama dichuo gi ng'ama miyo seche ma giromo cha to onego bed ni gibedo gi seche moko ma giwinje ber hera ma kapo ni achiel kuom gi gimiluongo ni orgasms kobiro mapiyo to nyalo miyo ng'ama chielo ma gitimo godo hera cha inyore kata bedong' moko ok winjo ber hera no. Koro iyudo ni joma dichuo seche achiel kuom ji adek e pinyni yudo ni nigi chandruok mar midhiero mag teko nyodo ni. Onyalo bedo midhiero ma biro piyo ma kapo ni ichako hera ni tiyudo ka dakika kata mana achiel ok chopi tiyudo ni ng'ato osebiro. To jomoko biyudo ni nyalo bedo gaming'a ma onyalo tieko kata ng'ama miyo yudo ni oseol moko dwa kata mana timo hera kendo to en owuon en pok otimre nade en pok oyudo teko nyodo kata pige pok obiro. Mano be en gima waluongo ni delayed. Nitie mokwongo wacho ni en premature manyiso ni obiro kapok sane oromo to ma budho cha to macho waluongo ni delayed. To nitie moko ma waluongo ni retrograde. Retrograde manyiso ni seche ma ng'acha obedo ng'ama dichuo yudo teko nyodo no seche ma koro biro cha to ok wuogi odok gi e iye e od lach. Mano be en chandruok maduong' ma nenore ji mang'eny. Lakini ng'enyne kabisa
tiyudo ni en premature. Premature manyiso ni en moro mabiro kapok ng'ato oikore mar yudo teko nyodono. To mano ema chando joma dichuo mang'eny ma seche moko nyalo kelo negi chandruok mopogore opogore. To kapo ni partner mare kata jaherane oko bedo gi mindset moro ma onego bed ni gikonyore, to nyalo miyo ng'ama dichuo ni yudo chandruok mar anxiety, seche moko nyalo yudo kata mana depression. To mano en gima onego bed ni wang'iyo to neno kaka ji konyore. Ma chandruok mar ejaculation kata midhiero mag siko nyodo gibire kidenye mopogore opogore, gibire kidenje adek nyakwara Mugia Jwang'. Wantiere kod mapiyo piyo iwacho kacha ni mano ali, kata wantiere kod delayed madhi aming'a, kata wantiere kod makar mondo mi owuog to chako dok, ni wacho ni mani luongo nang'o Dr. Jerry? Retrograde. Yeah. Nyakwara Mugia Jwang', kapono no nisiwinjo chandruoge gi okang'eyo ni mane ma isewinjo machiegni kodi mokalo. Daktari kotenre kod tich mitiyo ni kidenje adek gi mage mithoro romogo, ni wacho kacha ni mabiro mapiyo ni. To jogo mantiere kod chandruoge mag ejaculation kata mag teko nyodo gi, ni wacho ni ko ji adek achiel kuom ji adek yudo gi chandruok machalo mar premature ejaculation ni. To premature ejaculation ni ng'enyne yudo ni ene mothoth kuom adek mwawuoyego. To ene ma seche moko nyalo yudo ni okelo chandruok mopogore opogore, ma seche moko yudo ni ng'at ma dichuo nyalo bedo ni obedo gi stress kata nyalo miye obedo gi dang'ni mag paro mang'eny, mamiyo ene monego bed ni wang'iye ahinya. Ok ni moko go be wapod wang'iye ang'iya, lakini mae ma koro onego bed ni ng'iye ahinya niwach en gi chandruok mang'eny, en mwayude mang'eny. Gi kama wantiere kod kidenje adek mag midhiero mag teko nyodo ma premature ni wacho ni ng'eny mokwongo en ang'o makelo? Mokwongo wanyalo bedo ni wan gi chandruok mag hormones. Seche moko yudo ni ng'ato nigi hormones mang'eny miluongo ni dopamine. Dopamine ni ene mo trigger ma kapo ni iromo gi ng'ama miyo to nyalo miyo ichwakri mapiyo. To kichwakri mapiyo to yudo ni hormones ni nyalo miyo timre nade, nyalo miyo gini biro mapiyo. Mar ariyo inyalo bedo gi kata mana nerve problem. Nerve problem en ni koro iyudo ni nerve ma ni kanyo ego, ma ni kuom ginene mag ng'ama dichuo, yudo ni gisekre mapiyo kata wacho ni gin irritated. To seche ma gitimre kamano to ng'ato koro romo gi ng'ama miyo to gini miye oginene mapiyo, oyudo premature ejaculation. Moko nitie tuoche moko mopogore opogore manyalo miyo gigi timore. Onyalo bedo kata ni en gi tuo ma chronic diseases kaka kata heart disease, onyalo bedo kata gi diabetes, magi te nyalo miyo ng'ani bedo gi chandruok machalo kama. Ng'enyne tiyudo ni en dang'ni mag paro, yudo ni ng'ato seche moko stress, onyalo bedo ni en stress, seche moko yudo ni en ng'ama nigi gombo. Niwach gini be kapo ni hormones ma gini malo ahinya, to yudo ni gombo cha bedo malo ahinya. To seche ma iromo gi ng'ama miyo kata jaherani, to yudo ni gini nyalo miyo premature ejaculation timore mapiyo kata kapok iikori kata kapok ibudho. Niwach nitie seche ma onego mokwongo ber ka aketo gini clarify gimoro ni premature ejaculation en ni seche ma ng'ama miyo onego bed ni bedo involved, niwach yudo ni ng'ama dichuo ene ejaculate, to ko ejaculate piyo kata mbele mar ng'ama miyo, to ng'ama miyo poko yudo ber mar hera, to yudo ni mano pod waluongo ni premature. Niwach yudo ni ejaculate seche ma pod ng'ama miyo ni pod dwaro hera, koro mano pod bedo premature. To onyalo kawo kata mana minute achiel, mano dakika achiel, onyalo budho kata mana dakika ariyo, koro luwre gi jaherani. To kapo ni jaherani nyocha iseng'iyo kode ni gini budho kata mana dakika 10, to koro iduogo kata dakika 5, manyiso ni pod sani koro kiduogo dakika 5 to mano en premature, mano nitie chandruok. To nitie moro ma pok ung'iyogo, pok ing'iyo kata gi jaherani, wacho ni kokuromo mokwongo to otimore mapiyo, mano be pod premature ejaculation. Koro magi te gin gik manyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok mopogore opogore. One en ni koro unyalo weru, kata kuweru niwach yudo ni koro ng'ama miyo neno ni okirome, to mano nyalo kelo chandruok kuom ng'ama dichuo niwach koro oneno ni okoromo. To mar ariyo onyalo paro ni ng'ama miyo ni di wuoyo oko, to wan kaka joma dichuo wang'iyo ni waneno ka gima manhood marwa romre gi
gi hera mi inyalo timo. Manyiso ni seche ma koro hera ni dok piny kata wach ni tugo dok piny to ng'at ma dichuo yudo ni onyalo bedo gi paro mang'eny manyalo kelo ne wich kuot kata ng'enyne yudo ni depression moro nyalo bete. Nyaka kamwagi kendo nyakwara Mugi Ajwang' intiere kod penjo mora madihera penjo Dr. Jerry kapo nono ni nitiere to wasea ulaindwa mar SMS 236 no. Daktari penjo machielo mamoro yena mondo mi apenji nipo nono ni wang'iyo kata diet kaka ji chiemo sani bende magi nyalo changia kata nyalo kelo chandruoge machal kod magi. Kaito bedo penjo machielo ni kapo nono ni ng'ato obudho kuom thuolo malach kata higni kapok obedo achiel kod ng'ama miyo kata jahera ne bende nyalo kelo chandruoge maka magi. Mago gin moko kuom penjo madaher mondo mi address kata mondo mi mulie kotenre kod twak ma kawuono. Chiemo kata mana lifestyle nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok machalo kama niwach yudo ni chiemo nyalo kelo tuoche mopogore opogore lure kaka wachiemo. Kapo ni ichamo chiemo manyalo mi bedo kata gi diabetes kata ibedo gi gimiluongo ni obesity mago te mar del mago te nyalo mi ibedo gi chandruok mar mwawacho mar premature kata problems mag ejaculation. Mar ariyo nitie gik moko kaka mwanyalo tiyo godo kaka kong'o kata ndawa nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok machalo kama. Koro mago gin gik ma onego bed ni wang'eyo niwach kapo ni gikelo to nyiso ni lifestyle marwa emomiyo wayudo chandruok machalo kama. Ipenjo ni penjo mar ariyo cha ne nang'o cha? Weche ma samoro ng'ato obedo mabor. Ng'ato nyalo bedo mabor gi timo hera. Wach kata mana ni onyalo bedo gi kata mana higa kata higa ariyo. Nyalo timore ni onyalo bedo gi premature ejaculation odiochieng' mochako timo hera cha. Lakini ka dhi mbele kako ring'ini mana kapo no timo kawuono to chako budho kendo mano nyalo miye kendo chako yudo premature ejaculation. To kapo ni en gimo chako kawuono nyalo yudo kawuono to yudo ka seche modhi mbele cha kata kiny kata odiochieng' machielo to koro chak dugo kare niwach koro ng'iyo go. To ji mang'eny yudo ni nyalo bedo gi shida ni kata chandruok ni mapok wawuoye kendo gin joma pok oter nyange. Nitie kaka nyange kopo ni oteri to ginene mambele cha mwalungu ni propius raba mambele cha otegno to kotegno to miyo nerves makanyo ero bende ok bed very sensitive. To kapo ni ok otim ne nyange seche ma pod odhi yudo kata mana kod seche motimo hera to yudo ni mbele kacha bedo very sensitive to ng'eny jogo nyalo yudo premature ejaculation. Daktari antiere ka kod picha manyiso system mar joma chuo kaka chani mpimo nwa kacha pige mag nyodo, tong nyodo, weche mag nerves na winjo kimulo kacha. Inyalo wuotho ne oganda wa system ni mana matin mondo mi ging'e ni pige nyodo kagia kanye kaka ni wacho nwa ka tong nyodo wakanye. Kaito kapo ni premature ejaculation timore e point mane kotenre kod kama wantiere ni. Koro ma en wach yara ni reproductive part mar ng'ama dichuo ma yudo ni kapo ni seche ma wane hera to nitie gimiluongo ni sperms gine tong' mar nyodo to yudo ni giwuok e gimiluongo ni testicles. Seche ma giwuok e testicles giringo kanyo ero urethra to gichopo kama iluongo ni ka indwa yudo wan gi ejaculation duct kata mana waluongo ni prostate gland. Koro prostate gland ni ene ma koro golo semen e pige mwaneno niwach sperms mag nyodogo. Sperms wuondo ok inyal neno. Koro seche mowuok cha to ka ejaculation otimore tinno ka pigni wuok koni to dhi owuok gi mbele kanyo. Koro seche ma wayudo chandruok mar waluongo ni retrogressive manyiso no dok gi chien to yudo ni kar mondo pige gi wuog oko gi koni to dok gi ei dag lach. Koro mano e chandruok achiel waneno. To nitie moro ma yudo ni wan gi nerves moko mbele ka ma e foreskin mwawacho cha ma wacho ni kapo ni ng'ato koter nyange to yudo ni foreskin ni onodino raba mambele ni to seche modino raba mambele ni waluongo ni prepuce kodine kamano to yudo ni obedo sensitive. To ka en sensitive seche ma ineno seche ma utimo hera cha to yudo ni sensitivity nyalo miyo ng'ato olo pi mapiyo. To kapo no ng'ade to ka ibedo exposed seche mobedo exposed to kanyo dhi miyo obedo motegno manyiso ni seche ma odhi timo hera to
nerves cha ok dhi bedo irritated mapiyo manyiso ni onyalo kawo sa maber. Erokamano ahinya. Nyakwara Mogi Ajwang', wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo, to seche mwaduogo adwa ni bed thuolo. Seche ma ibedo thuolo ka nitiere kod penjo moro amora penji, nikech penjo ing'eyo. Kaeto jolobe nogongero ni kia kelo chandruok, omiyo or ote yore SMS 23600, kaeto bende ibigo simu mondo mipenji laktar ka nitiere kod penjo moro amora. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Nyaki relate gi clients maber, nyaki ti gi quality material maber. Majo matindo gi mondo gi ochak ohala maduong' tek. Mondo yud capital mar ohala koro magi matin, onego ng'ato chaka matin. To wajapuonjo ga ji ni kikeno ka en ng'ama ondiki, tinyalo tiyo gi rule mar 50-30-20. 50% mar msara mari dhi e gik mochuno. 30% dhi e once gin gigo moko chuno. Then 20% to en marang'o? Mar savings, keno, kata chulo gowi. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoi waye maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wachukari ma jobunge jonjo kod duot nochaka ne bwana Sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penji laktar kokalo e Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Jerry e studio. Wang'eyo kacha chandruoge kata midhierni mag nyodo. Ne wawinjore kacha ni ka nitiere kod penjo or ote machuok 23600 kata inyalo go simu bang'e matin ka waseyawo line. Antiere kod penjo moro ka daktari owacho kacha ni iluonge ni Malaki, openjo kacha ni penja laktar ni retrograde en ang'o manyalo kelo? Wadhi wuoyo mbele lakini anyalo doka. Retrograde yudo ni seche moko wan gi chandruok niwach yudo ni pigcha okudore ei prostate gland. Wabotiyo gi pichani kilero negi. Ene prostate gland kama wangi ejaculation duct kasto prostate gland. Koro yudo ni inyalo yudo ni in gi tuo moro nyalo biro manyalo hinyo kata prostate gland ni. To ohil gi gimiluongo ni scar. Koro odungo dino mbele ka. To kodino mbele ka seche ma koro pigcha olore cha to dok chien.
kar mondo dhi mbele niwach mbele ka odinore. Mar ariyo inyalo bedo kata mana gi trauma ni seche mi inyalo yudo accident kata ng'ato go bundi moro to mano dhi hinyo kanyo to miyo kanyo bedo dade mano timore. Mar adek be kata mana surgery. Nitie surgeries moko mwanyalo timo kata mana mar prostate. Wanyalo mulo kata prostate matin to kanyo dhi timre nade, kanyo dhi dinore. Kodinore to mano be nyalo miyo dok. Ng'enyne to gin tuoche ma ji yudo mag prostate gland. Onyalo bedo infection makelo inflammation kasto timre nade. Ochango gi scar formation. Penyo machielo yudo ka daktari wacho kacha ni mos na daktari apenyo ni to ka mama ema mare biro mapiyo ka mar dicho poko biro donge dicho bende nyalo weyo mama nikech shida no to ng'ama dende ng'eny ol piyo be ber koso rach ang'o makelo ma en koro loke kapono chandruogni ka joma mine bende nyalo bedo godo kosenena mar joma chuo kende nikech ok joma mine be nyalo yudo chandruogni. To mano en topic mwanyalo wuoye chieng' machielo niwach kawuono wuoye ma joma dichuo to ma kotimore be nyalo miyo joma kaka penjo no daktari nyalo yiena mondo mi kaw simu osedonjo. Halo penje laktar. Hello, ni Daniel Mahuka kutoka Lugari. Machiegni Daniel, karibu Daniel. Na wochalo polepole mnaeleza mambo yenu ingaji tu kijaribu tu kidogo basi naelewa. Okay. Sasa nilikuwa kuuliza daktari hivi. Kama wewe ni mwanaume na umekuwa maybe kabla wewe umekuwa perform zako kwa ndoa upatikane maybe uperform mambo ya ndoa vizuri. Ile inaweza kuwa ni nini? Alafu swali la pili. Swali la pili, kama mwanaume maybe anasikia uchungu upande wa mfuko wa uzazi, upande wa mayai, shida inakuanga ni nini? Ndio kutoka maeneo ya Lugari na Usuma. Penjo maber ni kapo ni ng'ama dichuo nyocha ni maber to kosedonje e keny to koro otimre nade koro performance mare en mani koro wacho performance enang'o onyalo bedo ni ok onyal dhi mang'eny kamano to chon nodhi mang'eny to ok onyisowa ni enang'o. Mano nyalo kelo chandruok e keny to onyalo bedo ni wach nitie tuoche moko manyalo biro. Ng'eni seche ma ng'ato ma higni dhi be tuoche moko be biro e iye. Koro ka tuoche moko donjo e iye, tuoche go moko mulo ma wacho onyalo bedo infections moko, gimoko nyalo bedo diabetes, moko nyalo bedo stress, mago te nyalo timore. Sana chutho to yudo ni stress e kend kae makelo ga weche mang'eny. Wacho yudo ni seche moko kaka nu date ndalo manu timo courtship yudo ni ne onge stress mang'eny kwa kamano to ne pok ung'iyo koro ni kia nyawadu ok nyal kelo ne chandruok mang'eny kata stress mang'eny. Koro seche mosedonjo ma koro nyithindo biro cha to gik mang'eny timore. Tich be yudo ni ng'ato koro tiyo matek niwach nitie nyithindo mipidho ka. Koro ji mang'eny ji mopogore opogore deal gi wach stress e yo mopogore opogore ma mano nyalo miyo ng'ato yudo chandruok machalo kama kako wache. Jina mondo mi akaw simu Kamau kowuok Murang'a. Kamau machiegni penj laktar. Habari ya leo. Mzuri sana Kamau, karibu. Na kupata loud and clear. Uliza daktari. Nina swali nataka niulize daktari anijibu tu sahi. Sahi. Inafaa yeye ndio mtaalamu ya kujua hizi maneno. Inafaa imalizwe dakika ngapi kwa mwanamke? Sababu kuna wengine wana complain sasa yeye kama yeye ni mwenyeji kamili ni dakika ngapi mwanaume afaa amalize kwa mwanamke? Asante sana Kamau. Abodwoge gi dholuo. Odi winji maber. Wacho ni ne mtaalamu. Koro yudo ni ji opogore to wawacho ni gini en hera en gimitimo gi ji ariyo. Ka ng'ama miyo ibiro mbele ne manyiso ni iolo pi kata mag nyodo mbele mar ng'ama miyo to mano nyiso ni in mari ni obedo premature. Onyalo budho ng'ama miyo nyalo budho kobudho en ebe mare budho koro nyiso ni ibe onego bed ni match up gi ng'ama miyo to ng'ama onego bed ni ubalance to wawacho ni ng'ama miyo be nyalo timre nade nyalo bedo gi premature. Koro nyiso ni gini onego bed ni ubalance kuro uromo kamoro achiel ma kaponi en gima timore to timore seche mutieko to tieko kanyachiel kanyakla.
onge sa ma wanyalo wacho ni mae sa. Premature ejaculation nyalo timore kata ka ng'ato pok odonjo kata iluongo ni penetration. To inyalo bedo no o penetrate to the moment no penetrate to okotie kata mana dakika achiel. To kaponi okitieko dakika achiel to ng'ama miyo be okotieko dakika achiel to mano koro waluongo ni ok en premature. Manyiso ni uromoru. To kaponi ng'ama miyo dong to in isetieko mano nyiso ni obedo premature. Koro mano en gima timore to chutho to onge sa ma wanyalo wacho ni ng'ato onego bed ni bedo sama kama. To wan gi delayed manyiso ni inyalo budho ga ming'a be. Yudo ni ng'ama miyo en osetieko into pod timri nade in pod dhi mbele in pok itieko mano waluongo ni delayed. Mano be onego bed ni icheke wabruwe samoro kinyalo kete gi nus dakika mane nus dakika gi Kiswahili mondo midwok kamao ni onego bed ni unamaliza muda gani? Gi nus dakika daktari kata gidhongere Kiswahili. Dakika hatuwezi sema ati lazima mtu akue kwa aende kwa dakika fulani. Inategemea mwanamke na mapenzi yenye ambayo mnafanya. Kwa sababu unapata kuwa mwanamke saa zile amemaliza mapenzi, wewe pia unapaswa kuwa unamaliza. Lakini ukimaliza kabla yeye afike inamaanisha hiyo ni premature. Lakini kama pia kuna ile unapata mtu anaweza endelea zaidi ya mwanamke, hiyo tunaita delayed. Sasa hatuna muda ambayo tunaweza sema specific ambayo tunaweza sema tinia dakika ya mwanaume. Recho halo penj laktar. Recho lana ko Recho nyadendi mana kongo yude chenro ni odiechieng' makawuono kata kamano Recho inyalo duogo mondo mi ipenj laktar. Wantere ko dakika 4 kende to wakaw yweyo kapok wakaw yweyo kel penjo ma intiere godo duto te. Penjo moro asika winje ita ka daktari ni to wach mar premature ni bende onyalo golo nyathi motegno maber koso ma to nyalo golo nyathi ma ntiere kod chandruok mwanyalo wacho kacha ni premature mana kaponi okiolo PA to inyalo bedo gi shida mar infertility. To kaponi penetrate ma itimo ejaculation to nyathi beda normal. Ena prematurity ejaculation lakini ok en prematurity itonge nyodo. Penj laktar ko kalera Mugi TV. Awacho kacha ni penj na daktari iluongo ni Ozil ma Milundu Ruth apenjo dokta ni bende timo exercise nyalo miyo ejaculation bedo mayot. To kapok waduoko mano wakawie simb Dan halo penj laktar. Apenjo ne dhi nyime wawinji. Ka ng'ama miyo kakoro udhi gi ng'ama miyo to kasto inuang'o niya ng'ama miyo in kisetieko to en kokodwar mano nyisang'o premature mwauweni. Daktari kata kama nyalo duoke? Mane premature mwauweni. Wachido ni ng'ama miyo poko. Ng'ama miyo be nyalo bedo gi delayed. Koro yudo ni lure gi koro daktari kwa nyalo kete yo machuok tende ni kaluore kod kaka ji medo bedo kanyakla kaluore kaka ji medo dak onego be ni umanyo balance unwegi mondo ung'e ni wachake kama to wadhi kama tende ni en tudok monego be ni bede e kind ji ariyo gi. To yudo ni jogi gin jomo sebedo kanyakla ginyalo bedo ni gisebedo kanyakla ndalo mang'eny manyiso ni chon na cha gini ber to sani koro gini chako bedo nade ochako bedo premature to mano kotimore kaka ng'e ni nitie chandruok lakini kaponi en odiechieng' mokwongo nyalo bedo ni gino nie pachi nyalo bedo ok ong'eny lakini nyalo bedo ni gino nie pachi yudo ni seche ma koro en ng'at misebedo kigombo ma kaponi udhi utimo hera to premature ejaculation biro mapiyo. Mar gombo no yudo ni ng'ato nyalo adapt mapiyo ma bang'e kudhi mbele seche mudhi mbele gi hera cha to yudo ni koro obedo koro manyo ka balance koro premature ni ng'enyne to ena ni nusebedo time maber kaso koro sani koro kudhi time to yudo ni yudo premature ejaculation ng'ama dichuo yudo premature ejaculation. Hello penj laktar. Hello. Wawinji machiegni? Apenjo ni. Chon kane en pok ayudo madam to nguvu ne nitie to sani koro ka osobiro ma nguvu odok piny to awinjo ka daktari koro ang'se nang'o manyalo tiego gini.
Isebedo kuom thuolo marom nade? Higni 4. Higni 4. Nutiere kod pressure, stress mag family? Onge. Onge na maber? Na maber. Sani to budh kaka chon te. Sani, okay. Sani ok budh ga, mano koro wanyalo wacho ni en premature niwach chon ne nyicha gin ne maber. Wawacho ni nitie gik mang'eny manyalo kele. Inyalo yudo ni en gin tuoche moko matindo tindo kata madongo dongo manyalo bedo e del. Inyalo bedo tuo pressure, inyalo bedo diabetes, to ng'enyne to nyalo bedo chiemo. Koro onego bed ni wang'iyo ni ang'o madhi mbele matimore momiyo ng'ani nyalo yudo premature ejaculation. To kapo ni gini timore kaber to onego bed ni oneno daktari niwach mano e kuma koro onego bed ni wachope niwach gini ong'enyne mano sani wanyalo wacho ni mano kendo ma pod tin niwach higni 4 ok ng'eny. Inyalo maka nago mana kanyo matin akawie simb Recho apo ka Recho oduogo. Recho, halo, penj laktar. Halo, machiegni. Mosna daktari. An nyinga Recho, an naisbika. Machiegni Recho. An gi dichuo man gi shida no. Wasedak bang' higni 8. To bang' higni 2 asabedo ka aneno shida machal kamano. Onyalo bedo ni en ready odwa timo gino. To chopo seche moko ma olalala kendo otho kendo lal kabisa. Makata koro onge gima onyalo timo, otho kabisa basto oduogo bedo gi stress. Koro apenjo daktari ka nitiere yo moro minyalo konyago kata gima kelo wachno. Erokamano. Erokamano ahinya Recho. Akwayo ni wakaw yweyo nyakwar Mogi Ajwang'. Wayud weche manyien e yo machuok ka waduogo to bokaw kata wabochako kod penjo mar Recho. Wantiere kod chandruok 2 ka mang'eyo ni daktari oseneno ni chandruog jaod Recho nitiere kaun mane kendo Recho kik idhi mabor, daktari biro duoko penjo no. Kik idhi mabor nyakwar Mogi Ajwang'. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jig regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Mano dong e dund pari? Anatemo wacho, mano dong e cultural consultant. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake jana. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash. No work because there's no pay, and we are not going to sacrifice any further. Biro mbele ka mondo waung lwedo our lecturers e ng'anyo masani ningecha gisabedo ka inyanyasa gi mok ber. Jopuonjre mbalariany ugo mariwore kod jopuonjgi e ng'anyo modonjo odiechienge mar 2 kawuono.
Inspector General of Police has already sent us a team from the headquarters to support the county team to make sure that we get to the bottom of that act that happened yesterday. Migao mar rita oyango ni obila oseor mati mapedha ne achije maitudo gi bambo kendo nego nyako majegni 13 Subano. Sasa wakati nilienda kuangalia fishi, sasa nikiona nikafanyisa wangu. Wangeenda watu ile mwili ndio nirudi nyumbani. Ndio sasa tuendelee na maisha. Enbok bang' nyadendi moro duogo pacho dweche 8 bang' ka ringre moro ne oiki ka igalo ni en ema ne otho e gwenge mag Nyaribari Chache. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yueyo ne wawuoyo gi Recho. Daktari, penjo mar Recho machiegni. Recho owuoye wach tho mar seche ma gitimo hera to koro wuon par kata wuon ot ok nyal chung maber. Network lal. Mano nyiso ni mano ok wawuoye wach premature ejaculation kata delayed. Mano en onyalo bedo erection dysfunction. Manyiso ni seche moko ok onyal chung maber. Mano en chandruok monego bed ni odhi osiptal to nono daktari mondo thiedhe. To ang'o manyalo kelo chandruogni ne jaod Recho kata kapok wadonjo matut ma odhi osiptal, ang'o manyalo kelo chandruogni to kaka iwacho no odhi osiptal tiende ni thieth nitiere koso? Kopimo ne daktari maber kata oyudo history maber to yudo ni kata gi test moko 2-3 onyalo yudo thieth. To gik manyalo kele gin gik moko kaka paro mang'eny, stress kata mana tuoche mopogore opogore. Onyalo bedo gi tuoche mag chronic diseases machalo gik maka heart diseases kata mana pressure kata mana seche moko onyalo yudo ni kata ni en kidney infections. Mago nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok machalo kamago. Chutho to ber kapo ni Recho odhi gi jaode osiptal mondo thiedhgi niwach gigi seche moko waweyo ga ni ng'ama dichuo bodhi osiptal. Wan kaka joma dichuo ok wanyal bedo ok wahero dhi osiptal ni wadhi ne weche bilagi. Koro ber kapo ni gidhi kamoro achiel gidhi gi jaode mondo kapo ni gineno daktari tithiedhogi ing'isogi gima shida chandruok nitie. Niwach koro ma en family en gimoro achiel. En chandruok mar family. Kenda moro mokalo kod support mar Recho. Recho beda support jaodi bro bedo maber. Sara, halo penj laktar. Hello. Machiegni Sara? Ayro kamano. An gi penjo kuom laktar. Owinji dhi nyime? An asebedo ka an gi stress mang'eny. Kaluwore gi tuo mar nyathi nitiere ka chanda gi tuo. Koro an asebedo ka an gi stress mang'eny ma kata stress sani idusa ni malo. Koro kelo chandruok e weche mek koro kambe dum kono. Anya tieko kata mana dweche 3 kata 4 ka be onge saa to ok apar. Koro sakelo thagruok kabisa gi kinda gi jama madakgo. Kata sani pod an gi ok ang'e depression nikech adwa nabet kamoro kendo ok adwa gimoro amora ma gona koso kata nyathi adhier go kabet. Koro kadhi osiptal be kony malong'o mimiya onge nyisa mana ni ang'e kaka duoko pressure chien gik moko aila. Koro kang'e kaka anyalo konyora nikech nitie kaka ahinyora stress be ahinya. Intiere kanye Sara? Antie Sori. Intie Sori? Mos ahinya kuom chandruok ma Sara yudo niwach yudo ni wanyalo bedo gi stress kata pressure mang'eny ma nie family to magi te nyalo miyo ng'ato bedo gi miluma mar timo hera nyalo lal. To emomiyo ineno kowacho ni ka en family problem onego bed ni gimakore kaka family mondo gidhi osiptal gite. To osiptal ka gidhiye daher ni Sara mondo omany gynecologist mondo ong'ine wachni. Niwach inyalo dhi osiptal moro amora to iyudo ng'at ma daktari mokolonye e thiedho wechegi to ok obi mi rieko kata mana thieth makare ma onego bed ni kaber to gidhi gineno gynecologist
mondo migi direction maber ma ginyalo luwo. Niwach ma en kata en owuon owacho ni en gi paro mang'eny kata en gi stress mang'eny manyalo miyo gini kata miluma mar timo hera lal. Hello Vincent, penj laktar. Okay, hello. Machiegni. Okay, nitie gima daktari opimo ba winjo mar joma chwo nini ejaculation no awinjo maber. Koro kar joma mon konyi makane mo ka winjo madan ok onyalo differentiate mar joma mon kech wetting en ejaculation mopimo no kose squirting chande bende nitie pogruok man kose mana na macho ejaculation. Kech nyalo bet jama dhako to o squit mang'eny kata ka impokidhi. Mano bende en ejaculation premature kose wetting chakede tu. Mano penjo maber. Joma mine yudo ni wan gi gimiluongo ni orgasms. To orgasms ni ok en squirting. Oro yudo ni mano nyalo bedo mana onyalo bedo part of ejaculation mare lakini yudo ni orgasms pok orich. Gima wuoye ka en orgasms. Ma kapo ni ng'ato ejaculate yudo ni ochopo orgasms kata mar joma mine be yudo ni onyalo chopo orgasms mare. Koro ma en gima onego bed ni ji mang'eny ng'eyo. To yudo ni ng'eny joma mine giyudo orgasms to ok gi squat. Koro mano en gima onego bed ni ong'eyo ni it is not a must ni seche ng'ama miyo timo odhi o squat ni mano en ang'o, en premature ejaculation. Ntiere daktari ok ang'eyo apani duoke. To kar Sara yena mondo mi aduoki chien ir Sara. Pacha po ntiere kuom Sara. Sara ntiere kod nyathi matuo. Sara ntiere kod stress mang'eny mag nyathine matuo. Onge kod gombo kata paro. Moro jaode ato po ntiere kod gombo kachiel kod paro. Wacho ni gini kelo tension mang'eny e ot. Ok ang'eyo ka jaod Sara onge kod stress mar nyathi. Ok ang'eyo ka jaod Sara bende onego bed ni wuotho kode wuodhni mondo mi owuoge gini, mondo mi okony Sara wuoke gini, mondo mi onyis Sara ni kata odoko ni nyathi tuo to it is okay, antiere kodi, asiri, understand kod weche makamago nikech ok ang'eyo mulna kama na matin. Mano nyiso ni onge tudruok makare ei odni. Niwach kiusebedo jok ma odak kamoro achiel maendi en waluongo ni koro obedo unit, obedo gimoro achiel. Kapo ni nitie chandruok machalo kama, onego bed ni wuotho kanyachiel. Ma kata kapo ni nitie onego bed ni openje ni nitie gima marach to Sara iyudo ni kata Sara wach stress ni seche moko pod Sara pok onyise. Magi gin gik matimore. Emomiyo ineno ka wawacho ni ber kapo ni giwuotho kamoro achiel to ka gidhi osiptal, Sara kik dhi osiptal kende niwach en onyalo dhi osiptal niwach en gi dangni mag paro. To kapo ni dangni mag paro no pod nitie e ot, niwach ng'at monego bed ni konye duoko dangni ni piny en jaode. Yiena kawie simu moro kaka pok olana wabodhi nyime gi kanyo. Owino, halo penje laktar. Owino, halo. Hello, ma Owino kawuok Nairobi. Machiegni Owino. Napenjo niya. An gi shida moro. Nikech ambe ngufu na ne tin. To kata samoro ma adhiga layo. To aneno ka ginene. Aneno ka presa malach be wuok mos. Kora chane shida no akane. To kalayo to beta winjo uchungu kwa mbali. Inje gino sotima muda koro okang'eni shida wuok kanye. Owino intiere kod higni adi? Sani an gi gimoro 32. In gi 30? 32. 32. Erokamano ahinya daktari biro duoki yakawie simb Beatrice. Halo Beatrice, penj laktar. Yes, an gi penj, anjo kara be an gi shida no. Kechu an be jaoda nigi shida no. Kech seche moko en bende kodhi timo kamano to ng'adre gi e kore. An bende aneno ka an gi shida no. Koro kang'e ni nyalo kony nade. Mari en mane Beatrice? Mari ang'o matimore? Nitiere seche moko bende anjo ka hamno onge. To nitiere seche ma bende inyalo gombo ka nitiere kata dweche adek ma ok ichopi wachego.
Koro kangen shida man makele. Beatrice intiere gi higni adi, intiere kod stress, tuoche kaka pressure, diabetes? Pressure niko, kangen gi 44 years. Erokamano. Wachak kod Owino. Owino nigi higni 32. Owacho ni ochich nitiere kod teko madok piny. Ka olo pi to neno ka pressure ni piny seche molo pi. Chandruok nyalo bedo kanye kuom Owino ka? Mokwongo Owino ber ka ng'iyo wach prostate. Onego bed nodhi osiptal mondo ong'i ni wach onyalo yudo infections mang'eny manyalo miyo prostate bedo gi nyawo moro. Koro nyawno nyalo miyo koro ok onyal golo kata mana pi e yo makare modwaro, mano lach kowuoye. To ok awinjo kowacho wach premature kata delayed. Kata delayed. Koro mano ber kapo Gombe mowacho ni ni piny. Gombe mowacho ni ni piny. Ber kapo ni Owino neno daktari mondo ne gima inyalo konye godo. Niwach achiel kuom gik ma ji nyalo timo yudo ni hormones kata nyalo bedo ni piny, to hormones ni kobedo piny to nyalo miye obedo gi chandruok machalo kama. Kadok e Beatrice, ber kawa differentiate kata kwa pogo e kind ng'at ma nigi gombo mani piny gi premature ejaculation kata delayed kata retrograde ejaculation. Gombo ka ni piny to mano yudo ni nyalo bedo wach kata stress kaka wawache no, onyalo bedo kata mana pressure, to nyalo bedo hormonal issues. Koro mano be ber kapo ni Beatrice owuotho gi jaode mondo gidhi osiptal mondo nengi one kaka inyalo konygi, niwach gini ok en gima ithiedho athiedha ni miyo ng'ato yath. Seche moko kata mana counseling kata wuoyo nyalo konyo. Ng'ama dichuo mokwongo kapo ni ene mokelo chandruok kata ka ene mong'e ni chandruok machalo mar pressure ni nitie, ng'ama dichuo nigi pattern maduong' monego bed notugo mar konyo mamani mondo bed ni otimre nade mondo yud gombo kendo. Daktari, penjo ng'eny ka mok ang'eyo ni tibiro timori kodgi nade, nikech penjo gi daher mondo mi wabeda kod chenro makende mwaduoko godo penjo. Chenro en penj laktar to ber. Ka neno openjo tidwoke mondo mi oyud konyruok. Penjo ng'eny mokalo ma ok ang'eyo ni biro timo nade, magi te gin penjo mag penj laktar to gi ng'eny ma ok waduoko. Ineno ni watim nang'o? Adwa ni duoko wuog kuomi. Wanyalo achiel kuom gima wanyalo timo, in ema koro ibiro nyisa, wanyalo pango odiochieng' machielo mondo wabi waduok penjo go te. Mar ariyo, wanyalo manyo odiochieng' mwanyalo donjo godo e social media kata mana e mbui to wache ni maber. Gima wabo timo daktari, nikech ayadwa ni mondo matiekre gi Nyikwana Mugia Jwang' sani, wuok tich thuolo machal kod ma Nyakwana Mugia Jwang' kik ibed mabor kod chenro ni mar penj laktar. Waboduoko penjo gi ng'eny gi kato ka intiere kod penjo bende pod ibiro dhi nyime kod penjo, kata dwa ni make kuma waweye ne waweye ka aka ne wang'iyo kacha kidienje adek mag chandruoge mag nyodo: premature, retrograde kaachiel kod delayed. Wamula premature matut mokalo, delayed okwamulo ahinya, retrograde bende okwamula ahinya, maseche manyodo dok chien. Nyakwana Mugia Jwang' Facebook page bende okwamulo. Tiende ni wuok tich saa 12 mar odhiambo kete ka e penj laktar Dr. Jerry Okello biro duogo mondo mi watiek twagni. Daktari, wach mogik miweyowa godo. Ma en chandruok mayudo ji mang'eny, to ling godo emomiyo ji hinyore, niwach odhi kelo ne ji chandruok mang'eny. Koro daher nyiso joma dichuo kata joma miyo ma yudo ni chuo gi nigi chandruok machalo kama mondo owuog oko to bi osiptal kapo ni gineno ka ni chandruok ni nitie mondo thiedhgi. To ng'enyne to wabawacho chieng' machielo kaka iwachone. Ok chieng' machielo wuok tich. Ne Dr. Jerry Okello, erokamano makende daktari wa mwaka uono ne jowa mochung' ne weche mag duol, weche mag taya, weche mag picha, antiere kod gi studio ka. Erokamano mathoth ne director na Alex ma bende ng'eny penjo bende wuok kuome. Waduoko ne director wa erokamano makende. Papecho Okoth Nyameja, erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni warom wuok tich saa 12 wang'e mar odhiambo kod Dr. Jerry. Wabutieko twagni. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masane. Thank you.